Oula odaro ji madirom 500 e miechgi e gwenge mopogore opogore mayudore ka chung'od bura ma Karachuonyo to ka ora Kibuon muoch kalure kod koth mapek mabende dhi nyime gi chwe e gwenge go. Familia moyudo midhiero no wuok e alwora ma Osodo e Wang Chieng Ward, gwenge mag Kosdano kanyakla kod gwenge go mag Kamuga, gwenge mag Nyaula e Central Karachuonyo Ward ka koro gidar kendo gimanyo kar jot e Simbi Kogembo dispensary. Familia go ne ochiwo kinyi kendo yudo ka utegi opong'o pi to ka aora Kibuon muoch kalure kod koth mapek mabende osebedo ka chwe kuom ndalo adek mokalo e gwenge ma kono. Coordinator mar kambi mar Red Cross e kaunti ma Homa Bay Samuel Omondi wacho ni familia go koro jote Simbi Kogembo dispensary bende ka koro kwayo kony kowuok kuom piny owacho mar kaunti no ma Homa Bay. Koth mosebedo ko chwe mar chwiri ma ahinya ndalo adek mosekalo osekelo hinyruok gweng' ma Central Ward Karachuonyo, Simbi, Kogembo, Nyaola, Wang Chieng bende gwenge machalo kaka Chuowe Beach, Osodo kuma moingo ji 500 sani osechuno gi ne gidak kuonde ma pi ok opong'o. Puothe bende pi osedhigo to kod gik mamoko machalo kaka gwen kod jamni. Nyaka sani watimo assessment ka wariwore kod county government ma Homa Bay kendo kwa jowa modak kuonde ma ong'ere ni pi pong'oga mondo dar kata dhi kuonde gibed alert gidhi kuonde ma bet oting'ore gi malo matin. Kinde no bende wakwayo support koya kuom organizations mopogore opogore man kod thuolo mar chiwo kony ne joma pi odaro kata joma nigi hinyruok mondo tudre kodwa kokalo kuom county government ma Homa Bay, department mar disaster kata Kenya Red Cross Homa Bay.